Moroka madoro mar mondo mi hasoma paro ni en achiel nikech ote to thoth Kenya korom go jong mabende sebedo kioro kalore koda twak mago mag chal mar piny Kenya. Frederick Osuru wacho no yaore musna jotelo e studio EACC owere gi Balawanga otine jo Kisumo county gi kwe ne gin kure sama Balawanga ne ochako tich kaka manager e county ma Kisumo. Pedna jotelo e studio ka dipone wacha Balawanga orwaki ya siasa. Wasaneno jotelo mathoth moting'o nyaka governors masombgi nigi ng'ikruok to pod gin mane ofis kendo gidhi mbele gi tijgi. Aparo ni mano en wach kotenre kod Samath mabende EACC nochiwo ne Balawanga. Aparo ni Daniela walosane gi wachni mogik. Deher dwoko mano. Gi wachni mogik watiko chini. Weche mag sheria ok nyal ng'eyo. Wach ng'en evidence. EACC man kod evidence. Ko ano kapani EACC nyalo golo wach makamano ka onge wach moro mantie. Koro apani nitiere gimomiyo wach no wuok. Wach ng'en ka EACC kogolo kamano nyiso ni giketho na Balawanga nying. Balawanga nyalo dhi e court. Budonjo nigi chulgi pesa mang'eny. Koro kapani EACC organization man gi lawyers nyalo timo mistake machal kamano. Koro anaparo en nitiere adira moro lakini Balawanga koro he has an opportunity mondo defend himself in court. To wach mogik kaka dawuoyi wach mar ODM ni ebowe wach mogik. Ana wacho ni seche ma sani je ODM wuoyi wach kuma nene gidwaro ni jakomo wegiecha. Aparo an kipenja to aparo ni joma wacho sana jogo mawacho ODM ni wabedi sirkal ni kwang'iyo 10-point agenda nyaka 2027 ika koro gibro paron to koro adhi kure meno wondruok sani joluo nyaka sani gibedi strategy mar loso sirkal mabiro cha niwach ka girito no beda kanyo niko chopo 2027 ni kwaseng'iyo 10-point agenda mego wondruok niwach ubonwa ka utimo kamano nwa kaga chago gisekawo piny ikawo gotieno seche ma ji nindo unu nindo nwa ka osekawo piny koro akwayo jo ODM gi joluo mochung'ne jotelo mochung'ne ononage mondo gikonyre e paro mondo kik giwondre ni wan wabet kanyo nyaka 2027 apana ka gidwaro riwre gi jakom Ruto gi jatelo ke Ruto gi make a decision to git riure sani iwinjoga to giwach kaka nja giwacho ni wan wadwaro kata deputy president wadwaro kama discussion onego bed sani mondo kiloso coalition tilose sani ma kana na appointments moko between now and 2027 onego bed ni gi negotiate mondo at least joluo kata jo ODM gibed appointed mondo koro wariure gi Ruto ka gidhi lweny mabiro cha gidhi kanyakla e lweny no to ka wabed ni wan wawondre ni wan sisi tuko hapo mpaka